Kata ang'o ma jo Kenya nyalo timo ahinya ahinya mar mondo mi giduok masiche mag apaya piny e kindegi mago mag Desemba kaachiel kod joriemb apiko. Ang'e ni joriemb apiko, yes, gin gi helmet to helmet mag jowuoth ma koro ting' kacha bende ber ka bede kose nang'o? Kamano. Erokamano, Joy. Anyalo wacho ne japiko giluw chike mano sikuku ka waluw chike. Alafu wan gi japiko mawuok from Nairobi to Busia, Kisumu, gidhi kod apiko. Ang'isogi ni giluw chike mag ndara, kik gidhi e rumbi. Ing'e ni gihero ga dhi e rumbi, mago ema cause be accident. Ging'i time mar overtaking, kaka engineer owacho. Joge wakia overtaking. Overtaking margi very poor. Okia ni speed mane monego i overtake go, i overtake gi kure. Koro iyudo ni magi ema kelo masira mag ndara gi. Koro akwayo gi mana ni gibed watulivu kech Christmas dhi rumo. Lakini Januar ka nyathi dwa ng'isi ni koro baba adok e skul, adok nang'o? Odwaro buk, odwaro ang'o. Koro ket ane koro ni ionge. Do ineno kimiyo mzigo, imiyo min odi mzigo, to en gimoro mane inyalo ritorigo. Kaka ja NTSA wacho ka maber ni we should be embrace awareness to our people mondo giyud konyruok mar ndara. Kalung'o tawacho ni dhano donje sacco. Saga dhi konyowa mang'eny. An achiel kuom jok ma saga osekonyo. Nairobi ka saga osekonyowa. Ing'e ni seche moko kinyisowa gi jo NTSA ni beduru e sacco, beduru e sacco. Dhano neno ni chalo punishment. It is not a punishment. Gimoro amora ing'e ni kichako to dhano neno ni tek. Lakini dhano dhi mbele. Ero ito bed abeda kanyo iwacho ni mago gik mok inyal donje. With time, I pray God ayud ni ndalo mabiro mbele ka kok inyal bedo e saga ama e sacco, weri gi tijni, idhi many tich machielo. Erokamano. Nikech wadwaro sanity in this sector. Katieko tawacho ni Christmas ero oserumo, January wasechopo, to ang'iso jogewa ni beduru gi kwe to wadhiuru gi speed ma nyalo ginene. Katieko kabisa tamoso min oda ma Joy, Joy Pendo kod nyithinda te kod mamwa Erokamano. Kod jogewa kod jokenya duto te. Awacho ni happy Christmas day and happy